Kamachela ni migao mar thieth owito ko chenro mar gonyo jotuo thuolo ka itiyo gi ote machuok ma otisini OTM e kumba mar thieth mar SHA. Ma oyangi kod jatend migao mar thieth DUALE ma olose kar thieth maduong' mar timo nonro ma Kenyatta University Teaching and Referral kama osidhe chenro mar lony manyasani ma ibiro tigo de chenro kata tao chenro makamano. Jafo mar Judith Mondi ntiere kod ler. The biometrics you not require County ma Kiambu donje listi mag counties mamigao mar thieth kaachiel gi telo mar okumba mar thieth mar SHA ochako timie ndikruok manyasani ne jotuo mano biometric health identification. Jatend migao mar thieth DUALE mane olimo kar thieth maduong' mar timo nonro kod thieth KUTRH oyango ni chakre kawuono ok bigony jotuo ka itiyo kod namba machuok ma ioro e simu mano OTP. Kata kamano ibiro tiyo kod nonro mar lith kogno biometric health ID kaachiel kod lony manyasani ma ochuogi practice 360. SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the practice app or practice 360 app. Kopogore kod ma, migao mar thieth bende obiro kod paro manyien mar ndiko jous yien kata yedhe duto mapacho ka kaachiel gi yedhe magiuso ma owinjo time thuolo mar ndalo 30 ma ok olewo. This catalog ensures only authorized, safe and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Jochiw thieth bende lony ni biro menyo kaka gitiyo kod teko margi ne puodho thieth ni jotuo. Chenro mar ndikruok ni DUALE ne ochako dwe marumo ne gi kaunti ma Kisumu kendo gichano mondo mi gichopie counties duto giko dwe mar 11 kama gigeto iko ute thieth duto makare ne chako chiwo thieth e lony manyasani. Thus eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve, and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. Yeah, so here now the OTP is supposed to be chenro manyien mar chiwo thieth ne jotuo kitiyo kod lony manyasani gino ni biro duoko piny kuo ma osebedo kaneno ahinya to ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Mae gima ne omiyo piny Kenya odar kowuok kuom tiyo kod okumba mar NHIF nyaka masani koro itiyo godo mar SHA. Judith Mondi, Ramogi TV, e kaunti ma Kiambu. Oganda manuyo ngeni piny e gwenge makaluo dwaro mondo me piny